Kwayo chuma kenene familia mar Mama Phoebe kachiel gi minego mane ochwalnegi kony Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe. Johala chiro Marongo mayudre machiegni kod kar nyamburko Marongo kata bus park dwaro mondo mi otim nonro kotenre kod mach makinde ka kinde ma osebedo ka weyogi kod lal. E thuolo mar jumbe ariyo mach osewang'o kiosks diriyo ka gino makoro kelo majno to pok oyangi. Johala matindo ma osebedo ka yudo lal ma ikelo kod dwaro mondo mi otim nonro kata gidwaro mondo mi tim nonro gima osebedo ka kelo masira makamano. Bende gidwaro mondo mi Tend County ma Migori okonygi kod omenda mondo mi gichiero handgi masani orumbore piny bang' mach wang'o mwandu gi duto. Mambo makodho wanono kisinyocha kanyo chamacho wang kendo sani ochako wang kendo wadong nono. Government konywa uru mondo wane uru kaka wanyalo konyore nikech wan nono nyithindo be wan gi skul kaka wanyalo timo onge. Ok wang'eyo kata nitie ywagruok moro kata nitiere gima timore iye kaendi. Koro wan mae gima osebedo ka konyowa nikech kuogo kwa biro ka mae kama pidhowa mapuonjonwa nyithindo wanyalo timo godo gimoro amora nikech town ok inyal dak ka onge kuma iwuok kibire. To ne an gi store e tok stage kama noger manyien kae. Koro kanyo nosewang' mokwongo, weng' osewang' nowang'e mokwongo tich adek ma gik moko nowang'. Akwayo Migori ka governor marwa mar Migori County Dr. Chila Yako ni koyie ong'e kaka okonyowa wan mine mago business to wapodho onge kaka wachaki kata kaka watim onge. Achaka kwayo governor mar Migori County stage nokogerore maber, corridors manowenwa ma wanyalo kalo go pathways minyal kony godo kata mach kowuok e back street onge nodin te ma ka ng'ato kidwa neg mach to nyaka luor mabor kocha kendo luor mabor kocha.